machiegni kendo. Jopuonjre nigi ting' achiel, mano mar chopo e skul, somo matek kendo neno ni gitimo duto madwarore kuomgi e skul. Kata kamano ni jopuonjre mamoko mago mosenyuol kendo nigi nyithindo chunogi mondo pachgi otegno piyo gimed ting' mar bedo janyuol ewi mano mar bedo japuonjre e skul, ma en sigand nyiri ariyo ma jopuonjre kendo jonyuol. Mama ichololo ma nyabedo wer ma nyathini nigodo e chunye ka oringo odhi romo ne mingi ma oa skul godhiambo. Min nyathini ok en kaka mine moko. En japuonjre e achiel kuom skunde sekondar ma yudore e gwenge ma Kajulu e kaunti ma Kisumu. Ka ochopo e ot godhiambo, okwongo ting'o nyathi ma oserite odiochieng' mangima nyaka nowuog ot kogwen. Atugo gi nyathina matin ka abond kode mondo kata kane aduok relationship mana onge godo godiochieng' chande. Mana kaka nyathine ne gombe seche mane oonge, en bende ne en gi paro mathoth ka en e skul. Koro ka ang' adhi skul to paro kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani nyuka kende mana ne ng'adala. Nyathi be koro sekata yudo gima omadho ma okonyore godo. Koro miya kata koro ok adhi sap kech koro awacho ni koro wariere kech wate nikech an ok anyal madho chai skul to nyathina onge gima madho dala. Paro no nyaka bina nikech ok ang'eyo ni mama oseyudo gima nyathi nyalo chamo ma ginyalo konyore godo e ot. En ting' maduong' ma nyathini nigodo ka hike pod tin. Paro ma jonyuol madongo ema thothne bedo godo. Kata kamano, chune nikech noyudore ka onyuol ka pod otin, ka ojapuonjre. E sama jowetene pachgi ni mana e somo kod gik mamoko marowere ma hikgi rom gi mare timo, en mare ogedo kuom sombe kod ngima mar nyathine. Bedo gi nyathini an student chaka na parent tek. Kech samoro nyathi nyachanda gotieno, ma kata ka adhi skul, I oversleep ma adhi skul late. Japuonjre ni ok en kende e midhiero machalo kamae moyangni mako thoth nyithindo manyiri pacho ka. Mane gweng' achielno, wachakwa romo gi japuonjre machielo ma bende nigi nyathi matin. Ngimane bende tek kaluwore gi kaka gidak kod min mare ma bende rito ne nyathi sama en e skul. Pek ni medore bende kokalo kaka noyudo nyathine ni. Relationship na gi nyathi to ok ber nikech nayude e rep. Koro kane osetera osiptal to ne opima to yuda ka an gi ich to ne abuok ahinya. Kasebuok to koro nadwa golo ich to mama owacho ni abed go abeda. Koro nadar ku adhi ka antna nabet kanyo manyuol. Koro kane asenyuol to nyathina no ne ok ahero ahinya. Koro gotieno ema adhodhe odiochieng' taonge kode buta, koro antna ema ne ng'iye. Bedo ni nobambe osemiye pek mar rwako nyathino e ngimane, kendo mokwongo nosando nyathine kaluwore gi lit mane en go. Kane aneno nyathina no, naparo gima ne otimore na chien kocha. Koro ema omiyo ne ok ahere. To kane osechako bet ng'ama bet duong' to ne agoyega. Waduogo dalaku, to mama koro ochako ng'iye. Koro ka an but mamwa, ka mule to ng'ise ni abro goye. Ne ok obedo ne mayot mondo orwak nyathine, kata kamano kaluwore gi sir mar min mare kanyakla kod jokanyo mamoko mane miye hocho nodogo rwake kendo sani orite maber. Koro iwacho ni gima ilamo ne nyathi ka pod thin to biro timore ne mbele. Koro an nalamo ne gani otho. Koro ninyisa ni kata aselamone ni onego otho, kwa Nyasaye ng'wono mondo oritniga. Koro kochopo higa 1 gi dweche 8 ema achako here. Koro nipuonjowa e migawo mane wadhiye kaka onego irit nyathini, kaka onego ing'iye. Rwako nyathino e ngimane ne en okang' mokwongo mar dhi mbele kod ngimane. Noyie mondo doge skul kaluwore kod chenro mar migawo mar somo mar rwako jopuonjre mogamo remo kata mosenyuol odhi mbele kod sombgi. Mokwongo nagombo ni mondo adhi e kos, to mamwa bende ne dwaro ni mondo adhi e skul. Koro joma ne wan go
koro ne advisa ni adoga e skul, koro ema omiyo koro ne aamua ni mondo adogi. Mana kaka nyawadgi mane walosogo motelo, gin mana gi lek mar bedo gi ngima maber ne gin owuon kanyakla kod nyithigi. Kata kamano, nyaka gikete ratil, pidi kod somo. Balancing to tek nikech seche moko nyathino chandi gotieno, koro ing'e ni kidhi skul to inindo aninda e klas. Koro ne ok focus maber. Skul bende gik moko ok yote, ka moko kuom jopuonjre kwedogi kendo neno ni ok owinjo gibed skul kodgi. Itu vile some students vile koro kane asedok nyuol, body shaming. Koro nan gi del maduong', koro ji siko ka nyiera ni aduong', ok onego be ni abet e klas no, ni onego adhi kata katedo. Koro ka chak bende ka gineno ka breaks time, ka gineno kata ka dhi e choo, kech e school challenges be nitiere ni ka an e school to chak biro. Koro kochopo sa break to chuna mondo adhi e choo, mondo amany kaka biyo chagego mondo owuogi. Koro ka gineno ka timo kamano, gichako nyiero ni mana mama ema nitiere kode wan gode klas kae. Kata bed ni piny owacho e higa ma 1994 noketo chenro maduoko jopuonjre mosenyuol e skul otiek somgi, ngima ne jopuonjre gi ok yot kaluwore koda kwede magikalie. Mae osemono moko kuomgi dok e skul. Nonro ma higa 2024 mar Economic Survey nyiso ni kuom jopuonjre manyiri maromo 10,003 maweyo skul to gamo remo, mana 1,200 kende ema dok e skul. Rem mar chenro ni okelo fuok mar riwruoge moko mag piny owacho temo mar dino. Koro watero gi e counseling mokwongo mondo giyiere ni gimosetimore ni ok nyal bedo reversed. Kaito akweda mar ariyo ma yudore kuom jonyuol, every time watimo home visits gi, watemo jiwo jonyuol mondo gikony nyithindo manyiri gi overcome this situation. Nyithindo manyiri gi be nyaka convince jonyuol gi ni this thing nosetimore to ok bi chak nuore kendo. Akweda mar adek yudore e alwora kuma gidake. Iyudo ka jo friends, wede kata osiepe around kanyo tamo nyithindgi wuoyo, tamo gi bedo osiep gi nyithindo mamoko gineno ni they are bad example. Gibro miyo nyithindo gitimre na kopo gima gitimoni. Jopuonjre gi nigi lek madongo e ngimagi. Kata bed ni gin jonyuol ma higi tindo, ging'eyo kendo gitiyo matek mar neno ni ngimagi kod mag nyithigi odhi maber ma onge akweda, kendo gijiwo jowetegi manyalo bedo ni kale weche machal kod magi. Tero ni nyako moro samoro nigi ich to odwaro plan kata ni mondo gol. Anisi ni kikigol na ijno nikech ikia gima nyathino no biro bedo in the future. To masa moro kata konyere bende manie skul. Anisi ni mondo work hard and work smart mondo achieve dreams ni. Nyithindo gi to onge makosa. Nyithindo to onge makosa, ng'ama nigi makosa en ng'ama ne omige. Koro wahera nyithindwa gi nikech seche moko gin ema gibiro konyowa mbele. Jaelieta, Ramogi TV. Kawuok e kinda ma jopuonjre go odhi e kinda mag mine moko kuma mine rie boma ma Kisumu ka uthuolo makende kendo donjo e ohand uso sanduge jomotho, ohala makinde mathoth okaw ni itimo gi joma chuo. Mine gi yango ni kaluwore gi ridruok mar ngima ne gikawo thuolo mar chako loso bau kendo dino itgi ne akwede, golo luoro e chunygi kendo wito kucho paro ni tich makama owene chuo kende. Millicent Adhiambo miyo sigand chiwruok tich matek kendo mar chir mar mine gi. E kar thieth moro e boma ma Kisumu, koko mag masinde randa kod kuocho otweyo lwasi. E kambi kae, sanduge mag jomotho iduso gi lony mamalo ahinya kod joma mine.
ka gidino itgi ne akweda kod weche miwacho ni tijni